gwenge kata gwengo mag Kibro bedo ka ongiso kata loso kod jopiny kono mar mondo mi wawinjane ni to jopiny wacho nango ahinya kotudore kod weche mag thieth mano e kor gwenge thieth chalo nade bende ka otudore kod wechego mag registration mingiso ang'ene ka watudore kod research obo bedo kongiso ne kinde mane gitimo registration kaka nyamrerwa bende ne ng'ato ngiso gi adiera mar wach kose seche moko kaluore kod gigo miwacho ni jomoko ne riambo odwano nenre ni en ng'ama nitiere go karo kiani ko wacho ne en ng'ama nitiere go to onge go ibo ber ka ikete kiwango moro mamalo mar mondo mi ochul pesa moro mang'eny mano moloyo kata gimo nego be no chulo. Then the thing was what I call diaspora money ngene kaluo wa joma ni dalaka ikonyo gi jo Nairobi gi joma ni town joma Migori jo Mombasa kuno ng'ano ndio dani nigi od simiti od mabati lakini dani onge pesa ya wuote mani okogi ema chulo podo chulo mare gi familia ne kuno ng'e jo diaspora joma tiyo okogi ema usigo ni medo bet ne gima pek kopogore kod means testing instrument gin weche magi mabende ne unyiso kamitimo chung ne weche go mag thieth ne ok bitie yo makare ahinya nyato kapok nokete tim okumba manyien mar thieth ni Miskellah no ngiso gi ni jogo matiyo jua kali SHA wacho ni nyaka gichul pesa ni iga ka iga ka ani ng'ada dwe ka dwe to girigizo ni gichul annually di January ko shomo ni tichulo SHA for the whole year ka ni 500 tichulo 6,000 chuth ber winjo no ni ng'at matimo handa soekra ng'at matimo jua kali bugulo siling 6,000 kanye January mondo chul te ka jaol sara tigizo ni mondo chul dwe ka dwe mano giwinjowa no ngiso ni wach madlungu wach ID ni most jithuro ka onge gi ID nyithino mang'eny ma nianda 18 mamako age ID no ok nyal then the outsiders kidhi ka Kamkunji kae jo Burundi opongo jo Tanzania opongo jo Rwanda opongo gi uso gikomba to go onge ID tituo ni thieth to yudo TB to joma sade gikomba ga gikomba chang to go dhi miyo jite gikomba ga TB ke jo koso thieth ineno mano no giwinjo wache kwa giso ginia ni contributory scheme ok nyal tiyo kama ji onge tich kama ji onge osara mano ni wakete watch form of tax no giwinjo wagiso gini watch mano ni nitiere some private company machoko pesa to chulo ji pesa ni ko gole gi jo Kenya dakete aguch jo Kenya to a manage with a public entity why do you have to kia Piero kiani Convergence kia Safaricom there are so many companies manokete ye kanyo no giwinjo winjo and ngini wajana kito aguchini adek kiani primary jetu na chiel kitu ilitu idonyo ka emergency idio ma ko India ide emergency TV be admitted shift ne ye kanyo bag manu kidney zo shut down chronic so one patient has the same journey to the end so kidney break this things so many funds in that confusion pesa bola pesa bokwal and many other things wanongiso lakini nongiso ni hapana unupengo SHA nge SHA utamu chiemo injo to nyamo se makri chiemo no bepokwa neno hospital mose lodi wa chikuno bepokwa neno lakini sasa mizo jini ni SHA okonyo ni SHA is a very good idea what mad miyo ji thieth thieth makare yo makare berndi lakini obe maka iketo everything in order nia kwa ngero hospital then kitiyo siptende go gi laboratory gi x-ray gi theater equipment then do teach more romo yo siptende go then many information system ingo jutumi neno yede mi chiwo mod keep on replenishing then finally man pesa ma chugune gigite somebody must pay for that thing but inikao nikel imanyo pesa to hospital podonge do teach podonge podogomo pokochulo sara so jalo ngama ka wilbaro kata mkokoteni tokete mbele vya tajule there okuyua mkokoteni tikito gine mbele ne that is the challenge I want to go but I pray and hope ni pressure masani wango ni kadungi mamoro ge jo Kenya sani not just Kaluo Kenya mzima ni wach thieth jo kilomele gani chono jiko kawani barabara kias kunde thieth no kelga chien to wang ni ngeni kura mabiro 2027 health emadi loso teach kata keto teach kata mana kerwa ni kendo ja muluora ilo dinga kwa mana se kwa kata joge na sengiso ni kapok otemo kata mana ko ka opa jo piny no di gomba kage ja de mowari ni maruto ni ukene demand ni watch healthcare is non negotiable nyo ne ya ko kunyo watch man interns wase jam code go di lungo strike healthcare no kata ka uyeto babu ngize ni migaono o me mondo loss because our people feel the biggest burden
Kababo yeni adi sasa mo support sirikal en mar jo Kenya. Let him not negotiate on healthcare. He can negotiate on everything else. But healthcare, or insist in nyaka losi wach healthcare, wach shano nyaka losi, wach wich nyaka losi, wach strike masate sategi nyaka losi. For Kenya to appreciate ni riurok gini dikelo ber mbele ka.